kik ging'any ma giketh mali mar ng'ato. Kidi igo wi chaliye gi wach maweke wacho. Dipo ni obila ema miyo ji bedo rori e ng'anyo. VJ, I mean, no, sorry, but nitiere adieri, to nitiere siasa. Yes. Koro sama en wach adieri, adieri okete siasa. Nikech kapok idhi e katiba, yes, chik mondiki, nitiere chik ma kata kapok ondike to entie. En mane? Koro nitie gimiluongo ni the right to dissent. Tiende ni ratiro mar pogruok e paro gi sirikal mantie, the state. Ratiro no, that right to dissent, en gima ok chiw gi piny owacho. En gima inyuolo godo ng'ato. Koro miyo ok abi kawo thuolo ni mar discuss mar wuoyo kuom the Inspector General malach kuom wach man wacho kawuono. Tadwa na wach ni en gima ong'ere piny ngima ni ratiro mar ng'anyo to nitie ene katiba, ka nji wakato ene katiba kendo wacho ni dhano nyalo wuok samora amora. Taparo ni gero mane Inspector General of Police ne wacho ne en ni nitiere ketho mwandu mwaseneno samora amora ma ji dhi e ng'anyo. Mane masiro raigo wadwa weke ni especially jowa makaluo obed Migori, sama ng'anyo ne nitie Migori, joala matindo ne nigi ywak kabisa nikech nitiere ketho mwandu nyaka joanda Swekra, ne nitiere ketho mwandu e boma ma Kisumo, ketho mwandu mwatimo wasiko kwa timone mag kembe gi establishment man Kathurwa, miyo watimo gimiluongo ni self marginalization. Kechwariembo jo investors wathirore kendwa. Koro en gima nyaka wawuogie to adoni kanya wegi kanyo mondo wapar ni nikech ang'eni twak biro mbele kama lo. Kuom thuolo mokwongo DCI